Ramogi tarika par kod ang'wen dwe mar abich higa mar 2023 intiere wang' sama yudo weche manyien moikoni e chenro mar Migago miyo bed kod we chakruok nyaka giko kik idhi kamoro amora magi weche maomiyo pek. Anything that the Treasury brings to the National Assembly, it comes there because National Assembly is a house of debate. And as we debate the finance bill and the estimates, the budget, we listen to the Kenyan people. Jakom komiti mar budget Ndindi Nyoro kwedo siasa masani orwake wach paro mar chik maloso ewi budget manyien ka jod bura moko podwaro ni lokruok otim ne parono. Mshangao wetu ambao umetufanya tuko hapa leo ni kwamba shamba hilo ambalo tulipewa na serikali tumeanza kuona wageni wakija na kuleta stakabadhi zao. Yuaro kumuche kardak mashariani e county ma Kilifi bang' jodak momore e puodho mashariani magiwacho ni margi. Jo Kenya ojiw ni omak motegno tim mar puonjo nyithindo manyiri ewi ber bedo thuolo mar ng'eyo weche mamulo ngimagi. Yakora kaka pile namba matudruok ariade kauchiel no yudwa chiel kachiel kokale Facebook page mara RAMOGITV achiel kachiel kokale Twitter RAMOGITV achiel kachiel kokalo e YouTube page marwa mar RAMOGITV nyalo oro na pachi e weche manyien mabro bedo kwa kelene odiochieng' makawuono. Bende kawuono odiochieng' mar jogo magin joma mine en gi thuolo mar ne mama huyo ni happy Mother's Day. Awedo gi thuolo mar somo kaindi kawadhi nyime kod weche manyien. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro man jakom komiti mar od bura marango weche mag budget okone kweth mag jod bura maketo piny owacho tesre mondo weketo siasa e paro mar chik mar budget mar higa mar omenda mar 2023 2024. Nyoro dok ne migawo mar omenda kowacho ni komiti mar od bura marango weche omenda biro kawo pacho ganda kendo doyo e parono. Ndindi Nyoro loso e iko mar jawala mamuranga wa Irimu Mwangi. There is only one thing I want to announce to the Kenyan people. The finance bill, the budget estimates, these are not dictatorial booklets. They are not dictatorial documents. Anything that the Treasury brings to the National Assembly, it comes there because National Assembly is a house of debate. And as we debate the finance bill, and the estimates, the budget, we listen to the Kenyan people. And that is what we are doing. It is a consultative process. Kapod wantiere weche motenore kod mano, jaod bura ma Matungu Oscar na Bulindo dwaro mondo piny owacho tim lokruok e paro mar chik mar omenda mar higa mar 2023 kapok ochwal e nyim od bura. Kano twak kod jofwambo e boma kaka Mega na Bulindo wacho ni en kaachiel kod kweth mar Azimio ok gibisiro parono mageto medo suru ne Uganda jo Kenya poni ok bitimne lokruok. Oseo piny owacho kuom okang' mar dwaro ng'ado kwan atamalo 3 mar osara ne gedo mar udi ma nengogi olwar ka uko jatend piny Kenya mondo mi jopiny thuolo mar golo pachgi ewi wachno. Hiyo finance bill saa zile itakuja bunge vile iko hivi, either to amend, tutoe ushuru irudi chini ama tuitupilie mbali kwa ujumla, kwa sababu hatuwezi kukubali mwananchi kupewa tena uzito zaidi na hii serikali. Kama serikali inataka kutafuta pesa, basi serikali itafute njia nyingine
ya kuweza kuraise revenue bila kuingilia mifuko ya wafanyakazi. Kuna njia mingi ambayo Kenya iko na minerals, Kenya iko na natural resources, Kenya iko na service industry kama tourism, transport. Hizi zote parastatals, they are not making money, badala yake parastatals na collapse, na huku serikali nayo inataka kuchukua pesa kutoka kwa wananchi. Njia rahisi ambayo serikali ingefanya ili kuweza kupata mapato hayo ambayo inataka kutoza kutoka kwa wananchi ni ku-initiate income generating projects za serikali. Jotelo mawuok e kaunti ma Embu koroseo gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga kagiwacho ni owuondo jopiny ewi paro mar chik mar omenda higa mag 2023. Kotelni kod jod bura ma Mbeere North Geoffrey Ruku kod Gitonga Mukunji ma Manyata gikoni paro mar chik no biro reso jok ma yutogi ni piny. Finance bill, kama wewe mshahara yako haijapitisha 1,500, hakuna mahali utapatana na 5%. Na wakati umefika, wakati wale ambao wako na pesa mingi, wale ambao wanapata mshahara mkubwa, wakatwe kulingana na mshahara yao, ili wale ambao ni wanyonge, wale ambao pesa yao ni kidogo, waweze kushughulikiwa na wale wamekuwa napata pesa mingi katika nchi yetu na walipi kodi sawa sawa. Wambunge wako katika hiyo category. Managing directors wa parastatals na zile kampuni kubwa kubwa wako pale ndani. Wakati yao ya kulipa kodi imefika. Wale wananchi ambao wapati 1,500 au hakuna mahali wanapatana na 5%, mshahara yao wataendelea kupata kulingana vile ambao walikuwa wanapata hapo mbele. Hii nyingine ambayo inaitwa 3%, ambao watu wa Azimio wanaendelea kupiga kelele wakisema wananchi wanakatwa. Hiyo ni pesa ya mwananchi. Mwananchi wakati anasema mimi nimeacha kufanya kazi katika hii shirika, ile pesa yangu nimecontribute miaka 5, nataka nirudishiwe. Unaenda unarudishiwa pesa yako, unajisaidia kufanya maneno yako. Ile kitu tunataka kuangalia, na in my own opinion, ni kama pesa irudi na interest. Na irudi na interest kwa sababu huwezi wekea mtu pesa miaka 7 urudishe na the same value ile ambayo ulimpea nayo. Inflation rate itakuwa imefanya hiyo pesa inakuwa valueless. Kwa hivyo tunaangalia hiyo, na najua tukijadiliana kama wabunge tutaweza kuangalia jinsi ambayo tutaweza kuhakikisha watu hawaangalii bill kama iko against the common man. Wach mar lit en higa chiel ka familia ariyo mawuok e gweng' ma Keria e kaunti ma Meru nigi lit bang' nyithindgi Derek Mureti kod Lawrence Mwaura lal kendo dachgi pod ok ong'e. Nyithindo ariyogo ne onemo gik e wang' apaya e kinde mane giwuok e boma ma Kakuma e kaunti ma Turkana. Kapok simbegi ne osim, kanyamburko mane giwuothogo e kido mar Toyota Hilux oyudi e geng apaya Salga, kaunti ma Nakuru, ka nyaka sani pod ok oyudgi. Jonyuolgi wacho ni kata obedo ni gisego lipot e tesend obila mathoth, onge okang' moro amora mosekaw, ka gimedo ni gisechopo nyaka e apisi mar okwach kich to onge olemo ma giseneno. Toka tarehe 28 saa 6 hivi niliongea na yeye, akaniambia wametoka Kakuma wanakuja Nairobi. Ikifika saa 9 nikampigia, akawa mteja. Nikapigia hiyo kijana mwingine alikuwa anaitwa Lawrence Mawera, naye akawa mteja. Sasa tarehe 29 walienda Salga, wakaenda police station, wakaandikisha hiyo statement. Alafu wakakuja Kasarani police station,
wakaandikisha huko, wakaenda Kiambu wakaandikisha statement huko. Sasa tukangojea serikali ifuatilie hiyo kesi, lakini hawakufuatilia. Hakuna ofisi hatujafika. Kwanza tulianzia DCI Kinoti, tukaenda kwake, tukamuelezea, tukaambiwa wanafuatilia hiyo maneno, lakini wakati uchaguzi ulifika, tuliambiwa hiyo maneno hawezi fanya, tungoje hadi uchaguzi upite ndio waweze kufuatilia hayo maneno. After uchaguzi ilipita, tulienda huko tena, tukapata DCI mpya mwenye alikuja, akatuambia ripoti atafuatilia, lakini hadi wa leo hakuna ripoti yote tumewaipata. So sisi kama familia tunauliza, Safaricom walipeana go ahead ya kufuatilia line ya Derek, lakini hakuna suspect hata mmoja tumewaipata ati ameenda kuandikisha statement hadi siku ya leo. Hii serikali inatusaidia kweli kama familia? Miezi 10. Kamanda marobila ma Bungoma Francisco Li ne otelone chenro mar golo remo e kar dak ma uwanja ndege county ma Bungoma. Chenro no geto jiwo kedo kod tuo mar remo mano sickle cell ma hinyo oganda mathoth e pacho ka. Koli bende ojiwo oganda modak kaka dako kod dichuo mondo ng'e chal margi kaka yor goyo okang' mar kedo gi tuo ma kamano. Ne ojiwo jopiny mondo yie ochiwre mar golo remo mar reso jotuo man kod dwaro mar remo mopogore opogore. Tumekuwa hapa kama familia ya Bungoma ili kutoa damu, kuchangia blood bank yetu ili waweze kusiwe na upungufu wa damu. Na tumeanza hii mikakati ili ya kuweza kufikia kaunti nzima ili watu wetu wa kaunti wasije wakalia ukosefu wa damu kwenye benki. Na ni muhimu watu wajue kwamba utoaji wa damu si mchezo tu, si kitu ya utani. Ni mpango ambao tunaweka ili hata wale ambao kwa bahati mbaya watapatikana kwa ajali ya barabarani ili wawe na damu ya kutosha ya kuweza kuwasaidia kuokoa maisha yao. Damu ni uhai. Na wale ambao tunaweza kuwapatia damu, unaona mama anashukuru kabisa, anasema afadhali daktari amenisaidia, mtoto wangu yuko sawa sawa. Na inaanza na vitu ndogo ndogo kama hizi ambazo tunafanya ili kusaidia mtu ambaye yuko next. Na the main thing in this world is unataka kubadilisha maisha ya mwenzake. Sio kutoka kwa hii dunia na hakuna ile kitu ambayo umefanya ili kusaidia mwenzako. Ndio maana tunajaribu kusema kuwa at least watu wajaribu waje tufanye hii donation ya blood na tutakuwa sawa sawa. Wagonjwa ambao wako Bungoma County na wanataka damu ni wengi. Na damu ni ngumu sana kupata kwa sababu watu wengi hawatoi damu. Kuna wagonjwa wa sickle cell, kuna wagonjwa wa hemophilia. Sisi tunahimiza wananchi waje wajitokeze kwa wingi, watoe damu ili damu hii iweze kusaidia wananchi ambao wanaugua hospitalini na wanahitaji kuongezewa damu. Damu hii itaenda Bungoma County Referral Hospital ichunguzwe, pia ipelekwe Eldoret ichunguzwe ili itakaporudi iwe safi kutumia kwa wananchi ambao wanahitaji hiyo damu. Ya Ramogi kamano kuom medo bedo kode chenro mar Migago na singo nini jogo mabro bedo kalo so kode namba mar 3 to kod Ramogi TV Facebook page obedo gi thuolo mar somo moko kuom ote mawuorna ahinya to motenore kod jogo maro ote ne mine gi odiochieng' ma kawuono Mother's Day. Ntingat malunga notice nyawade ka intiere sindo mwalo Ramogi TV neno maler kendo weche manyien chopo ne yo makare mago jogo moloso kod Ramogi TV Facebook page. Caleb KE ineno Ramogi TV dialo mamau Sabina Ogala koa game kathomero kamano Caleb utis nyakware nyawade ka intiere sindo Ramogi neno maler kendo weche manyien chopo ne yo makare kamano kuom ket Ramogi TV. Kondele kanitia adiedo weche mag madien mag Migago chopo ni makare adiedo dalero kamano. Otisi wacho ni happy Mother's Day to Jao Dimihero Lydia Nyasembero kamano kuom ket Ramogi TV. Kabende ntiere ngat maluongore ni Millicent Akinyi iwacho ni hayo mabero dine mama Millicent Akinyi kawuok Kisumu koyango erokamano. Andom Samson Otieno happy Mother's Day ne Jaudi Miero, Mama Brian, Mama Christine. Mago jok maloso kod Ramogi TV Facebook ioro teni kanyo bedo gi thuolo mar somo
kikidhi mabor. Pod wantiere kod mathoth mwaikoni. Odiochieng mine, wadwa pako kod miyo mine luor kuom nyiso wachir kod teko e bedo miyo makare. Miyo en ranyisi mar hera, misango kod teko gijiwawa e bedo ji maber. Kaka Royal Media Services, wakao thuoloni e duoko erokamano ne miyo mora mora e chiwo kod jiwo dongruok ne oganda. Moruru gi odiochieng mon e piny mangima. Kinde duto, ng'eni herani ok nyal pim gi gimora mora. Wanne watuga kae. To tugono an mana chake. Eka mondo, wang'e adier mari. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Get a quick logbook OTE to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K. Dubai and Zanzibar from 560 USD. Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD. Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD. And Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703-254-254 for bookings. Wewe, goja kwanza. Ni simu ya shughuli ama ni ya story? Jukani story? Sina time kabisa. Jioni siwezi kula story. Kweli? Mwisho wa mwezi pia siwezi pigia landlord story. Itakuwa ngori. So kama unipigii tujengane, kata tu. Weka lawama. Masengenyo na fitina jo, si njaro zangu. Niko busy na tafuta form nitengeneze. Kama pia unanipigia kunitoanisha, manzee nisha kuokolea kutosha. Siwezi kupatia fish kila time. Sikusaidii. Fanya kitu na God ata bless bidii yako. Lakini kama unanipigia tujengane, haya, nipeleke na rada. Tuchanuane, tusitupishane mbao. Unijenge, nikujenge. Kifaulu pia mimi nimefaulu. Tusikuwe na wivu. Dunia mviringo. Leo mimi, kesho wewe. Sifa na mali ni ya muda. Pamoja tuinuke ufukara tupige teke. Dial *811*380# to get simu ya story.
Kushinda kaende jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13 kwa nimewin 11 out of 13. Mimi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza kaende jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na uenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. Sigana mabro mori. Nyang'en achiel kuom le modak e pi ma oganda mathoth ka achiel kod le mamoko bende oluoro kaluwore kod gero gi keny mare. Kata kamano, be ing'eyo ni nyang' bende nyalo pidhi mana kaka jamni mag pacho kendo ti kode kaka chiemo kendo kelo yuto mopogore. Bang' timo limbe ne japith mar nyang' e kaunti ma Mombasa, jafwambo marwa Joja Oko pimonwa ni nyang' koro en achiel kuom le mikoni rito wat to chutho ne jogo machamo ringre. Mamba Village ma en achiel kuom kuonde ma itime pith mar nyang' e kaunti ma Mombasa. Kai ne ayudo mane en jaod bura manyali Hezron Awiti Bolo kaluwore puotheno mopidhe nyang' Tandawuoya. Sani yaloso mana kuonde ma pidhe nyithi nyang' ema pidho. Kaka ineno nano nyalo neno nyang' nie ma nyathi nyang' ma pidho. Nyathi nyang' ni ma osetieko higni chigni 2 lakini ento notho. Kora kane mondo anyis ji kaka pidho nyang'. Pidho nyang' chalo mana kaka tije mamoko duto mar pidho dhiang', pidho rech kata mana diek. Ohand nyang' onyisa ni dhi maber kode. Koro kodala achiel mineno kamani ka use kongima en 25,000 kata 30. Kwa mano hala to gina sebedo go ka higni 35. Hii ni ya wale ambao sasa ni 18 years old ndio wanaanza kuzaa, ndio unaona ni ndogo, na hii ni ile ya kama miaka 20 kuendelea mpaka 40 years ndio unaona ni kubwa. Na hawa mamba huwa wanazaa mara moja kwa mwaka, wanataga mara moja kwa mwaka, na wakianza kutaga huwa wanachimba, wanaziweka chini ya mchanga hizo mayai, na alafu tunazichukua tunazipeleka kwa incubator. Kwa incubator zinachukua miezi 2 ndio tunapata watoto. Wale watoto tunawaweka huko nursery for 2 months, alafu ndio tunawatoa wanakuja kwa ground. To mana kaka ohelni mamoko midhieche okona ni nitiere. Nikech mondo yud kothe molokre nyang' en obuke tong'. Tinyalo kwanyo tong' mang'eny to kamo ketgi cha ok oket maler, tong' go nyalo kuok te. Mago challenge. Kisetieko challenge chiemo margi, gichamo ring'o gik mokuok. To gika gik moko kuok nikech wan gi fridge. Nyiso nyaka ing'iew ring'o maber koka gichamo. Mago challenges. Challenge mag tuoche mabiro kokirito gi maber. Mokiketo chronic kendo okiketo negi yath ma daktar ng'iyogi. Ginyalo mako tuo moro yoyote. Inyalo ka githo mang'eny. Koro mago challenges. Nyang' ma umbe osebedo malach e puodhono midendo ni Big Daddy ma jahigni 111 kendo ni kod pek mar tan 2, kata kamano ne wayudo ka owito ngimane. Ne omiya sigande. Big Daddy nwagolo Tana River. Tana River kono nonego ji 9, 8 mar 9 ema nwawinjo nonego ji Tana River mano biro gi jogo wildlife gi osiepna mamoro ma ja Israeli ema nwadhi kono modhi omake mokele ka. Nonego ji 8 ema nwamake mwakele ka. Wasebedo kode ka higni 25. Manyocha kaluwore gi mwaka mare Nyasaye nyocha no ome. Koro ene mae mineno kae.
Tho mar Big Daddy ne ayudo kalit nyaka ne moko kuom welo mawuok e pinje maoko mane oselime e thuolo mokalo. I'm and my wife, we were lucky because 5 years ago we had the chance to meet Big Daddy. And it's a pity that he passed away. But anyhow, we have pictures and we have memory about this unique and very big crocodile. Kano thought no paro niki kwa wita mirno no aike. Ringe manogolo wawiti. To nikeche piene ber. No preserve go. To jio ero Big Daddy. Jibiru kama ngeny ko aloka kabiro nene. Not even scary to be surrounded by crocodiles, and I'm really enjoying time here. And to keep, we had a chance to keep a 2-year-old baby crocodile. And Big Daddy mokwongo ne mana gimona riyo. Koro kano ol wakelo ne dhako machielo kama chielo chano ol. Koro ne gimona dek. Mona dek prodong ka wan gi awuot Big Daddy adek madongo. Ma bende koro waloso negi kargi. Wabro mana kela chiel nikech ok ginyal bedo yawuoyi ariyo. Jogi chalo mana dhano. Ka en gi chiegi to ing'e ni ng'at machielo bende komule to iwang'a wang'a. Koro gin ka wigi omulo ng'ato to ginegore. Kopogore gi nyang', Awiti bende timo pith mar rech kaachiel kod thuonde mopogore. Maino onyisa ni odwa keto e pith mar thuond ng'ielo mokoni en chiemo ma migosi kendo nyalo rakore gi wach kech makwako pacho kae kinde ka kinde. Ng'ielo ringo mamit mapok odwaro ne. Ng'ielo ringo mamit mapok odwaro. Kenya ka kidhigano e Turkana ka gichamo ng'ielo. Mana biro ka watu ma wuon mondo awuo gi jo Ministry of Concerned mondo mi licenses mar uso ang'owa ringe ng'ielo. Ang'eni ka wacho kamano jodala biro wacho mani ma jajuok. Juok manade machani molo mera. Oker juok nikech kana chako krokodal nokona na jajuok. Maji koro chamo nyang' te. Koro ng'ielo ni bende adwa chako madhi penjo next year mondo mi licenses mar pidho. Uma mar ring nyang' kata kamano koni oselandore kendo ganda mathoth mor kode kata obedo ni beche mar kilo ni malo kipimo kod ringo mamoko. Wan kowa gole manumu ka odhi 1,000 to kotere chiro en 2,500 to kotede en 1,300 hotel. Ring nyang' ni market kech ji oseyudo ni ring nyang' en ringo maber kendo en gi ngufu. Ng'ama dichuo kochamo nyang' kochamo ring nyang' kodhi e tich ma utegi to otiyo matanda woya. Unaweza pikiwa deep fry, pan fry ama stew. Na iko tamu sana. Bang' yudo puoch kod pak mar ring nyang', olap dhoga nondong bang' neno ringe e thuolo mokwongo. Ma en mishakiki to mana mano mar nyang'. Omit molo kata gweno. Endigo mayom. Omiyo kabiro Mombasa koni to nyaka make sure ni achopo Mama Village achamo ring nyang'. Nigo mido nyaka ngufu machielo makichope ot rido ka jite koro maramore ot. Tich tiri maber. Hakuna msichana mwenye amelalamika sofa. Mae en dala mosenindo Big Daddy. Big Daddy oyo mond liete adek magin Sasha, Salma kod Samantha kama ntiere godo kaeni. Maendi en nyakwargi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Aoko mane chamo nyang'. Ibiro ng'iswa ni to nang' awinjo ni ohand nyang' ni en ohala malich ahinya nyakwaro moga jwang'. Achiel uso Sh25,000 mano nyang' matin. Ni tong' nyang' ichamo. Bende nyang' no ipako ni Big Daddy. Big Daddy ni sigande ni rarie ne en gi mon ariyo. To gima makodhoga ni kane koro ol to omede mar adek. Iwacho ni en gi jawuoyi adek madongo. To iwacho ni gichalo dhano. Awiti ma bende opidho giwacho ni odwaro temo bende weche mag pith mag ng'ielo, ni ring ng'ielo mit. Wacho ni kik wach ni gini weche mag juok mago mag pidho nyang' kata pidho ng'ielo. Gima abro penja oko ni to ugolo chir machal kama kanye to wan bende oterwa kuno watemane ring nyang'.
Kadhi nyime weche mago mag tuke en ni geno mar Manchester